Migao mar Somo Julius Ogamba opuoyo skunde mag tiegruok tije lwedo kata TVETS kuom bedo ng'ala manyime e tiego rowere kendo miyogi lony makonyo kama duong' e gero uchumi ma pacho ka. Ogamba nye loso e kinde manoyuore nyasi mar sidho ogudu jopuonjre ma 3,000 e kar tiegruok mar Kenya School of Technical and Vocational Education Training, kama nolero ni migao mar somo medo tego TVETS mondo mi gimed jiwo sekta mar tiego jopuonjre e wi lony manyasani, ahinya to moluwore kod lai masani mar somo mar CBC. Kamano bende, jatend migao no osingo ni migao mare biro medo thuolo mag tiegruok, gedo kod winjruok makare kod weg kembe center of our national agenda. It is now an indispensable bedrock on which lies the pillars of our country's prosperity. To strengthen training in TVET institutions, the Ministry of Education has, in the last 2 years, trained through the Kenya School of TVET over 10,000 TVET trainers nationwide in the competency-based education and training delivery methodology. This thereby signifies and significantly advances the quality and relevance of technical and vocational education. The focus of CBET is on ensuring that trainers participate actively in practical skills-based training that prepares them for the job market. This year, we have enhanced CBET by modularizing the curricula into short, examinable, and certifiable competency units, leading to micro, part, and full qualifications that are implementable within 3 to 6 months. Jatend din mar Waindi e piny mangima Acharya Shri Swamiji Maharaj ochopo e kaunti ma Mombasa kama ochano time limbe mar ndalo 5 e thuoloni mar nyasi mag Disemba. E limbe mare, jadolono modak e piny India chano mar sidho ayanga gedo mar od alam mar jo-Waindi midendo ni Temple. Maharaja bende ibiro bago romo mopogore opogore mag alam ma bende ichano time e kaunti no. Jadolono mathoro timo limbe e pacho ka higa bende biro timo limbe e buore Nairobi.